pach jopiny misiki wacho ni ikawo pach jopiny in kaka japiny ma bende chung ne oganda ma bunge la wananchi ma Kisumu kata mana oganda ma bende koro samoro idwa kawo pach gi bende ing'eyo tie kawo pach jopiny ang'o gini ma samoro sama jotelo biro to nyiso ni mae kaka ikawo pach jopiny kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang. Mokwongo akawo thuolo makende ma Nyasaye omiyo odiochieng' ma kawuono mondo agone Nyasaye erokamano mondo bende achak ago erokamano ne jopiny duto mosebedo ka watwak godo e kinde duto ma wantiere kamoro amora ma wantie to bende kaka jatelo mar Kenya bunge la wananchi caucus nikech ane president mar bunge la wananchi mangima daer mar wacho no oganda duto kamoro amora ma winja kawuono wadwani mondo watwagi mondo wawach pachwa ayanga kendo wanyis oganda mag jo Kenya gigo duto mosebedo katimore kuonde ma piny ok osebedo kadhi kod maber telo mag counties kaachiel gi telo mar national government kata the national structure kaka gik moko osebedo kadhi maber moloyo duto penjo mipenjo en penjo malew kabisa daer mar tieko nikech wadwa chako twak mondo anyis jopiny ni katiba marwa ni ilongo ni article 35 omiyowa access to public information to bende through the very constitution nitiere act of parliament mano puodhi kod wabunge mawa kaachiel to gi county assemblies mawa mano kalo gimilongo ni public participation makoro en chik to wadwa wuoyo kaka public participation as an act osebedo kabedo implemented e counties nyaka national level. Ini wuon Obungu kawo pach jopiny ni ofulo nang'o kaka samoro in ng'amo chung ne jopiny. Kawo pach jopiny en luongo jopiny pimo negi gino monego bed ni timo negi nikech katiba wacho maber ni jopiny nigi teko. Article 1 mar the constitution wacho ni we the people of Kenya wan jopiny teko duto mar gigo duto mitimo nyaka jopiny bed consulted mane kawo pach jopiny e dongruok moro amora nikech jopiny ema chulo osuru jopiny e weg piny to jopiny emikelo negi dongruok. Chik wacho ni ok inyal kelo nwa ndara kapok wawacho ni wadwaro ndara. Nitiere gik miluongo ni priorities. Jopiny nyaka ket piny to gimiyo gi thuolo to gichiwo their opinions in terms of the developments magidwaro ni mondo otimnegi within a given area. For example, in the county governments, the constitution, the County Government Act is very clear. Need the smallest unit mantiere within the counties and the villages. Koro jopiny mantiere the village level gin mikawo pach gi kucha tipenjo gi nang'o ma udwaro to giwacho ni gima wadwaro mokwongo wagombo ni mondo okunynwa pi wagombo ni mondo oketnwa taya wadwaro mondo otimnwa barabara maber wadwaro mondo oketnwa yath osiptande to ka gisetimo mano to jogo mochung' e sirikal mar gwenge kawo pach jopiny nikech executive ema run the budget. Koro gibiro through the process mar public participation e gimilongo ni annual development plan to gichoko paro. Ka gisechoko paro to chopo to a point ma odhi bedo approved at the county assembly. Mano pach jopiny bedo approved at the county assembly through their representatives magin the members of the county assembly. MCS koro kalo teko mar jopiny kaluwore gi dwach jopiny e county assembly. So kawo pach jopiny en winjo gima gidwaro in terms of priorities. To bende itiyo gi pach jopiny pok aduogo kuom joma wan godo e studio ka ine ma pod adani mondo ilosna ilo jopiny bende itiyo gi pach jopiny kosekawe kaluwore kod in iwuon gi gik miseneno ka okaw pach jopiny to ewi dwaro mar dongruok ma samoro igeto go jopiny go. George Bati, in most occasions public participation as enshrined in the Kenyan constitution kaka nopuodhe bunge gi kaka nopuodhe county assemblies wa gisani edi jogo ma implement public participation gitime mana kaka formality tok gitime kaka dwach katiba nikech mokwongo chik wacho ni jogo modak kod ng'ol jo boda mine yudhe opinion leaders sasa midwa tim development of a given area onego bed ni irich give the information mondo gibiye public participation mondo gichiw pachgi but in the normal order I said the public participation mang'eny kabisa e counties one nikech awuothe county ka county as the representative of the Kenya bunge la wananchi but we realize ni public participation kata kidwa tim mar budget in the budget making process sama wane budget cycle
iyudo ka nitiere vital information ma ok chop ne jopiny, to jogo duogo gi ratify those decisions ka jopiny ok obedo consulted. For example, process mar public participation, iyudo ka jogo ma loso budget gibiro gi a voluminous document. Pile gin buge madongo tidwaro ni discuss gi within a span of less than 1 hour, to at the same time iwacho ni pach jopiny osekaw to giwuok to gidhigo. Nitie gimiluongo ni language barrier. Gibiro to giwacho kizungu throughout the meeting, to joma nitie kacha ok gin joma winjo kizungu. Mar adek, gibiro to gi engage the PWDs, jogo modak gi ng'ol e kategori mopogore opogore. Jogi chik wacho ni samise luongo ng'atno ma samoro en ng'ama ok winj wach, en ng'ama onego bed ni luongo ne the interpreter, sign language interpreter. Magi eki ok timre. Iluongo jogo modak gi ng'ol gibede public participation to gibet kacha just for the sake of it, mondo mi gino bed approved ni jogo no luongi, but in the real sense onge gima timore. Ki discuss wach mar taxation, midwa keto taxes ne jo boda boda, ere kaka inyalo discuss taxation ne jo boda boda to kiluongo jo boda boda in the meeting? Ki discuss taxation, udwa keto taxes e weche mag mine ma uso e chiro, mama mboga are not represented to discuss, nudwa medo negi osuru mag chiro. Sama udwa discuss weche mag land rates, onego bed ni luongo ni landlords to gi land owners, jogo monyiewo lope to gi jogo ma weg lope makanyo, mondo you discuss kodgi kaka udwa discuss weche mag land rates. Magi duto ok timre. Seche ma discuss weche mag sector by sector, the law is very clear and you must involve those people in the process mar development. Without their input, chik wacho ni okonego bed ni that thing bedo implemented kato bedo approved in the county assembly or in the national assembly. But ideally yudo ka gima timore kata mana finance bill. Recently counties nyocha puodho finance bill. Kata Kisumu county nyocha ne discuss what my finance bill. Ge work finance bill kendo ge approve the finance bill without the consent of the public. Onge kumuluonge jopiny. The civil society organizations okoluongi, the religious leaders okoluongi, the opinion leaders okoluongi, the professionals okoluongi, the bunge la wananchis okoluongi, mondo begin the pach gi okaw in terms of the running the affairs of that counties. Omiyo wawacho ni pachwa kosekaw e gik moko matimore, and mane manyocho miyo piny Kenya nyocho muoch kate weche mag finance bill 2023, 2024, 2024, 2025, nikech jopiny ne feel ni noko kaw ideas kata opinions maggi mondo mi korka uterge to the implementation stage. Omiyo wawacho ni access to public information is not a privilege. It is a right within the Constitution. Article 35. To Constitution Article 1, when they worry about the people, there can no longer be any development without the people's consent. The people must be consulted at every stage. In the budget making process, stage ka stage, in the annual development plan, japiny nyaka kaw pache. A CPROP, japiny nyaka kaw pache. A stage mar approval at the county assemblies, jopiny nyaka approve gima dwa dhi mbele kanyo no. In the implementation stage, some projects biro implemented. Ilungo jopiny, seche mi hand over the project to the contractor, jopiny pod are still there. Seche ma contractor hand over the project to the community, japiny is involved. Omiyo seche minyiso japiny kaka idhi ti gi pesa ne, nikech is a taxpayer, japiny nyaka keti kendo nyise nyaka gik matimore. Omiyo kaka bunge la wananchi, wadwaro ni wadhi mbele gi process mar public sensitization, mondo wanyis jopiny ni katiba omiyo gi ratiro, ka gi demand ni project ok dhi mbele nikech project gi feel ni samoro nitiere conflict of interest. Nikech counties gimomono counties bedo gi development, any MCA ma onego bed ni timo oversight role at the county level, okaw tender through a proxies, okaw through joge. Koro joge gitimo tender to ene ma jopiny expect ni ene monego bed no wuoyo on behalf of the people. Ok inyal luwo gima in iwuon mitimo marach ticha kinyiso jopiny ni gine natimo marach. Magi gin gik ma affect devolution. Kendo mar ariyo, governors magwa mag counties obedo held hostages gi jogo magin MCAs. Koro information samoro ok chop ne jopiny at good time. Magi gin gik mose affect structure mar devolution in terms of message mondo chop ne jopiny. Thank you, Obungu.